Machielo thuolo machielo mawarome chenro mar penj laktar kokale Ramogi TV. Yena mondo miarwa kini machiegni aniluonga ni Ruth Otieno. Amor mokalo ni wendo wa kendo daktari wa nitiere studio ka aboka thuolo makende mondo miarwa ke mondo miwahulwa nyinge ni en laktar mane wuod kanye olonye weche mage kata wadonje twaka achiel kokwa ketho kinde kata matin. Machiegni daktari. Erokamano Ruth, kono niluonga ni laktar Primus Ochieng. An laktar mathiedho ji gi tuoche mag kansa. To athiedho ji e hospital mar Kenyatta gi University of Nairobi bo wapuonjo nyithindo ma kwati kwaweti to gibro kawo tijni. To koro abiro ka mondo wawachuru wach tuo mar kansa ni mar kansa mar lokro. Erokamano nyango mi kawoni neno ni wawe kansa mar lokro daktari. Nikech kansa mar lokro ne ong'eny kendo medore tinde. To kendo wanene kuom joma dongo kendo waneno kopet kendo bedo kata mang'eny kuom jok matindo. Chon en kansa minido mna jok ma ikgi dhi mar 60 kadhi mbele. To sani nitie kata rawere matindo manigi higni 16 moseyudo kata gi kansa mar lokro ni. Nyiso ni ng'ata nya yude. Koro joma tindo nikech ok waparga ahinya ni ginya yudo kansa ni mar lokro ni. Koro miyo samo ginya bedo gi sida gi tiparo ni gin gi tuoche moko en kansa mar lokro ni. Koro mondo ji ong'e ni ng'ata nya yude, mantie gik moko makineno kidhi mbele dendi to ber mondo itim ang'o, idhi mondo cheki. Kansa ni bet ong'eny nikech en namba 4 kuom kansa tetete. To kuom joma chuo bet ong'eny moingo kuom joma mine nikech en namba 2 kuom joma chuo. Kamano. Moro kapok wadonje gimomiyo omedore kata gimomiyo jogo magamo kidieny mar kansa medore nikech wacho ni chon no kong'eny ahinya to sani to waneno ka gimo medore to medore kuom ji duto te joma dongo nyaka joma tindo. Debe ni ang'o matimore, debe ni ang'o moselokore e kit ngima wa, debe ni ang'o molokore kaka wadak, kaka wachiemo, koso debe ni ang'o motimore momiyo kidieny mar kansa ni medore odiechieng' higa ka higa. Seche ma daktari pimonwa mano wabo bedo kod picha maber mabiro nyisowa ni lokro en fuon mane mar del kato daktari bende biro pimonwa ni tij lokro en ang'o kaeto wabodonjo achiel kachiel e kansa mar lokro. Daktari, seche mwayudo picha mar lokro moro nyalo pimonwa mana matino no ni ipani ang'o matimore in kaka laktar momiyo kidieny ni mar kansa medore. So kidieny mar kansa medore nikech tuoche sani biro manyien to kendo tuoche manyien ema medore. Tuoche ma sani biro ma medore kabisa opogore gi tuoche machon. Gima ne miyo ji bedo matuo madhi hospital chon en iluongo ni infectious diseases, malaria, pneumonia, tuoche manwagamo kaluwore gi chiemo mwachamo. Sani chiemo ler, pi mamadho ler. Koro sani tuoche mwayudo gin tuoche ma luwore gi chiembe mwachamo gi nikech contamination magin go tok nitie bacteria igi iluongo ni non-communicable diseases. Kendo ka ji yudo tuoche mag diabetes ng'eny, tuoche mag hypertension gi ng'eny to gi tuoche mag kansa. To kansa to sani medore kabisa. Kansa medore nikech thoth kansa luwore gi chiemo mwachamo, kaka wadak, tiyo gi kong'o, tiyo gi ndawa, bacteria mang'eny maricho ma bende wayudo nikech kaluwore gi ngima mwadake. Koro magi osemiyo kansa ni koro tindo ng'eny kendo medore kabisa. En tuo matinde tero ji hospital mang'eny kabisa. Iwacho ni kugni 20-30 mabiro mbele kae. Kaka population ma Kenya sani en ji 60 nus milion bobedo gi kansa. Kendo en tuo ma sani nyaka waikre nikech ng'ata nya make kendo dhi medore. Yes. Ai seche mwacho ni kendo dhi medore ka nus ji mantiere Kenya ka nyalo bedo kod kidieny mar kansa. Ageno ni sirikal kachiel kodun kaka lakteche utimo nonro odiechieng' gotieno mondo miyuda ne ni kapok wachopo kanyo to en ang'o gini mwanyalo timo mondo mi wageng'. Tapani thothne chak ibiro pimonwa samoro nitiere gima nyalo timo walo kaka wadak, lifestyle kod giweche makamago. Nantiere kod picha moro ka daktari moro nyalo nyisowa kama e lokro nikech samoro ji confuse ga duol kachiel kod lokro kachiel kod ombich weche makamago. Koro wadwa bedo kod picha maber mokalo ma e picha no daktari ma en anya chungo. Koro mae kar dhok ma chiemo donjogo, aeto ma ene throat kata mana duol, aeto lokro chakore ka ma ene ma sami chiemo no. Chiemo kose kaw kaka kuon michamo miloke ma koro chalo gima kaka pi. Koro mondo olu lokro bedo yo mayot. To tij lokro en kaw chiemo ni kaka pipe to kele mondo dhi iye mochope iyi. Koro iyi kae ema chiemo koro nywasore gi gik ma ilongo enzyme mondo mi koro kodhi iyi to nya donje dendi. Koro lokro en na kaka
pipe en mana kama chiemo kale ni chiemo koa e dhogi to kal mondo chop ka koro lokro ni ma kansa ma owuok kawuono ni bede koa kanyo koro thoth ji manigi lokro bo winjo ni chiemo donga e kor ok muonyre maber winjo ni ka chiemo ichamo to chiemo dong mana e ng'uti kae kata ken kuwet winjo mana ni chiemo dong e ng'uti kata ken mana piny ka winjo mana chiemo to kansa mar lokro ni nya bedo kamoro amora aiye ka ntiere mabedo gi piny ka kendo nitie mohero bedo gi malo ka e pinywa ni thothne wabedo gi mani malo koni e pinywa ka atiende ni nitiere kuonde moko ma bende omako kuonde mopogore opogore ka wazungu thothne en mar piny debe ni ang'o matimore momiyo pogruogno nitie nikech gik makele wan kae pinywa ka gima iparo ni kele mang'eny en gik moko kaka ndawa gik moko kaka virus miluongo ni human papilloma en virus ma sani chanjo joma nyiri matindo to en be nyayude ni okelo kansa mar lokro no to inyayude nikech wang'e ni human papilloma no be nyalo kelo kansa mar dhod nyodo onyakelo kama duondi ka mar duol onyakelo kata kor joma chuo kata mana kama ok owuoke no mano be onyalo kelo kwadok piny koni kansa no biro sana nikech kong'o tino ka pinje maloko sana ji tiyo gi kong'o ni kabisa koro jogo iyudo ni kong'o ne makele kabisa kendo inyakele gi jok manigi ulcers kinga gi ulcers ten giyudo kansa ma piny kono jok ma dendgi opong' kabisa ten yudo ga kansa mani ma piny kono jok manigi tuo mar H pylori ni be nya yudo kansa no ma piny koro magi gik makele nikech tuoche ma kamago ng'eny e pinje ma wazungu omiyo jo wazungu teno yudo kansa no kanigi piny wano temo yudo kanigi malo waneno ka kidienje mopogore opogore mana kaka ileronwa gigo manyalo kelo kansa ni ipimonwa kacha tiyo kod ndawa ibo pimonwa ni seche matiyo kod ndawa tiyo kod kong'o ratil mamalo mar del ipimonwa kacha ma en ang'o acid reflux ma en acid ma iyudo ka in ga gi heartburn wan go te nitie chiemo ma kichamo to yudo heartburn kitiyo gi kong'o yudo heartburn to koyudo ni heartburn en kansa mar lokro to kiyude mang'eny ithiedhi to ok ne onego cheke mana mondo ng'e ni onge gimoro manyayo ni kele moingo kaka heartburn ma kawaida to nitie jok moko matiyo gi chemicals kaluwore gi tich magitiyo koro gigo donjo e igi to nyakelo be kansa mar lokro ni to ok en ni gimoro achiel nyakolo nitie jok ma be gigi te ok gitim to pod gido tuochegi koro nitie gimiluongo ni genetics ni in iwuon kaka in dhano no nitie dendi kuchicho dendi en weak ok en strong makata ka kansa no biro matin to tieke samonyo do ni kaluwore gi kaka nonyuli e family maru dendu ok otegno sana makoro miyo ni kansa nyalo mako yo mayot kata kama mauno ni kode kata babu ni kode imbi nya yude yo mayot kata ka en gi kidieny moro amora mar kansa pod nya do kansa kunde moko awinjo kimulo wach mar H pylori daktari mulnwa tudruok mar H pylori kod kansa mar lokro ni koro oseneni thoth ji miyudo ka bedo gi kansa ma H pylori wanene ma H pylori ni gin jok ma tiyo mabedo gi H pylori nikech kaluwore gi chiemo ma gichamo H pylori no bede i itgi kosebedo iye to kelo acid mang'eny to acid ni ema koro miyo iyudo kansa ni koro ok en direct nikech wang'e ni H pylori to kelo ga kansa mar ich to mondo okel kata kansa mar ich onego bed ni osebedo kuonde kuom higni mang'eny ithiedhe to kochangi to en ema koro okelo acid mang'eny mamiyo kansa bede iyi kendo kansa bede lokro en chenro mar penj laktar kokalo e Ramogi TV ka wawacho ni ngima en mwandu seche mwago mbaka ni kansa mar lokro daktari opimonwa ni inyalo bedo ni ok imadh kong'o inyalo bedo ni ok imadh ndawa inyalo bedo ni samoro bende gik mwawacho gi duto te kata ratindi mar del ber to mak mana ni pod inyalo yudo kidieny ni mar kansa iwachonwa kacha ni samoro bedo bira ka ok ong'ere gimomiyo obiro tiwachonwa kacha ni nyalo mako ji duto te joma dongo nyaka joma tindo to thoth ng'eny kuom joma gi daktari thoth wanene kwan poto ng'eny kuom joma chuo moingo kuom joma mon e piny ka koro mano ka wang'iyo joma nigi lokro ni kabiro kaka yo dala kocha to e Kenya mangima wayudo ni kar Bomet kanyo kanye mong'enye kabisa kendo kwaduogo malo ka kar Kirinyaga kabi to ng'eny jok ma North Eastern ma jo Somali molo to nyiri ma jo Somali ong'enye kabisa molo kata chuo
to kendo thothgi ginyiri ma ikgi kar 20-30 kanyo bet ong'enye moingo kata kanyo. Mombasa waneno kotin, yo dala kocha oto nitie to kong'eny ahinya, Western bo kong'eny ahinya, Baringo kono bet ong'eny, lakini Bomet emo ng'eny ahinya. Naivasha be bet en gi malo matin. Mane kaka oluwore kanyo. Bomet kendo wanene kuom jok ma bet jowuoyi marawere ma kar higni 30 kadhi nyaka 50 kanyo. Age group no ng'eny kabisa. Koro sebedo kiparo ni nyabedo ni samoro gik ma gitiyo gi agriculture, nyabedo ni kuondego ji tiyo gi ndawa mang'eny nikech kuondego ng'ich mani kuondego be ji tiyo gi kong'o mang'eny ma giparo ni nyalo kele. Oseneni kaka kar Bomet kanyo ni paro ni joma madho chai kata nyuka maliet kabisa, mano be iparo ni nyakele. Kimadho chai maliet, nyuka maliet mang'eny. Sate. Kate. To ng'ato nowacho ni to kata mana yo Nyeri kocha be ji madho kamano, lakini ok ong'eny ahinya. Lakini area ma Bomet ni nosetimga uchunguzi mano obedo link ni jok ma madho chai maliet gi nyuka maliet kata mana liquid maliet, ne ni nyalo yude mang'eny molo jok moko madh mano. Tudruok mantiere kind kansa ni kod ratil mamalo mar del, be ni pod odok adoke weche mag acid mane wawacho cha? Mane na acid. Magi mwatimo wacho kan nyaka wa control acid mantiere dendwa. Acid no ber mo. Kachiel kod bor. Kabisa. Namba mar SMS en 36000 ka intiere kod penjo, inyalo chako oro penjo go kae to kaka wamedo sudo daktari biro medo duoko penjo go. Daktari, kansa ni mar lokro ni en achiel koso gibire e types mopogore opogore? Koro wan ga gi type 2 mang'eny kabisa. Ko type 1 emiyudo pinywa ka miluongo ni squamous cell, en momako lokro malo malokro, nus mar lokro kadhi malo. Ato nitie miluongo na adenocarcinoma, en omako lokro kadhi piny ma iyude pinje mar wazungu. Koro gariyo ge mang'eny kabisa. Ariyo go ema ng'eny kabisa. Nikech thieth gi bet opogore matin. Emomiyo type go opogore. To kendo kaka ikelo gi opogore, kan wacho ni acid kelo kansa e lokro mapiny. Kiywa ndawa kata kimadho gik maliet, to gi HPV mago kelo lokro malo. Ang' ni yarnwa kar HPV kamana matin nono nikech en wach mwasewacho mang'eny mokale chendo mar penj laktar, wasewuoye mang'eny, wasewuoye nyaka wach mar chanjo mar HPV ka jonyuol moko bende notamore ni ooyo gin nyithindgi ok mi chanjo mar HPV. Daktari nowuoyo kama wacho ni kaber to mi nyathi chanjo mar HPV. Budla wach mar HPV kod kansa ni mana matin nono kato wadhi e kidieny machielo. Koro HPV chon nok en gima ne par sana ni kansa malokro nyalo bedo ni ikele gi HPV. To sane ni HPV osemedo mang'eny, to jok miyudo ka nigi kansa gikelo gi HPV en jok ma tindo marawere. Tindo ni thoth rawere gi gin jok ma neno riwore ka gitiyo gi dhog gi. Nikech HPV ni thoth ne ong'eny ka piny kocha. Koro nitie jok matanda ka giriwore to gin gitiyo gi dhog gi. Koro jogo kelo HPV e dhok kanyo, to HPV ne madhi nyaka piny makelo kansa no. To ni paro ni embe onya kelo kansa ni mang'eny kar yo Bomet sotik gere no. HPV. To kata mana ka wasungu be ginene kuom jok manigi riwore e yo makamano ineno ka bet okele. Koro en na the same way kaka en more sexually transmitted, mana kaka e cervix wanene, kata mana anus, kata mana penis be. Wamake kanyo nyakora Mugajiwang. Ka waduogo to wabro dhi nyime. Iwinjo weche go rawere, yore mag timo hera, yore mag bed achiel, matinde itiyo kod yore mopogore opogore nyaka dhok. Daktari okiwonwa ni nitiere kaka ichwalo kansa kata ichwalo kute mkowuok kamachielo nyaka kamachielo, mabende nyalo chwalo thuolo mag gamo kansa mar lokro. Kikisudi kata matin. On Citizen Duka. Get spinach for just 29 shillings, down from 38 shillings, and 1 kg of tomatoes at 79 shillings, down from 89 shillings. Simply dial *487*5#. Choose your fresh picks and collect at any Quickmart supermarket near you. Citizen Duka, the home of discounts. Citizen Duka, the home of discounts.
Nyathina ma ok nyalre. Nang'o momiyo in koro idwaro ketho ngimani kamano? Wuoyi midwaro yuo keny goni ok en wuoyi maber. Naye Mungu alituokoa kutoka kwa nguvu za giza, akatuhamisha na kutuingiza katika ufalme wa mwana wake mpendwa, ambaye katika yeye tuna ukombozi, yani msamaha wa dhambi. Amina. Dial *811*414# to get msamaha wa dhambi as your skiza tune. Okinyal wei ma okinyiero. DJ Comeback Selector. Tunapiga. Idwa dhao dongi. Idwa gori. Adwa timo ni maandamano maduong' e Kibong'eni ano. Mama ilika polisi timango. Ka yiem tachaga. Ibiro tenda kama ni chaya donge. Dhano otamo Nyasaye. Ok jaduong' ba. Jensa. Macha wich kut mani kelo nwa. Ibiro timo what? Kicho. Waluong ne polisi. Yes, ayuri. Topic. Nyarko chia. Ticha Beach ka Ticha Beach, sachiel gi dakika 55 otieno. Manera Mugi TV. Penj laktar kokalera Mugi TV ngima en mwandu kaka wamedo sudo kaka wamedo duoko penjo na siparo nini namba wa mar SMS en 3 daktari antiere kod penjo moro ka owacho na kach iluonge ni Evan Sandaga. Penj na laktar ni chamo chiemo maliet kaka nyuka chae kelo kansa mar lokro to kimadho chae no kata chamo chiemo no kuom thuolo marom nade idwange ke matin to kata kamano samoro ne Evans ok oyude mori nyalo mulo ne matin kaka wamedo sudo. Koro en gima mondo yud kansa en nyaka benin gimi setimo kuom higni mang'eny ken higni moingo higni 15 emomiyo ng'ato motiyo gi ndawa mwasetime research mang'eny mong'eni kitiyo gi ndawa mosidi higni 10 koka ichako bedo gi risk no. Koro kata mana kimadho chai kuom higni mang'eny koro mane manyalo miyi higni moingo higni 10 koro nyalo miyo mondo inyayudo lokro to nyaka bed ni nitiere gik moko be motene moriwore kode ok en na gimoro achiel nikech wan te wamadho ga chai maliet ok wayud tuo malokro. Koro nitie jok ma dendgi ok otegno sana makata ka kansa go chakore ok nyal timo ang'o okel kansa no oko. Wach mar tegno mar dendi bende sewacho mabura tegno nikech ichiemo maber iwe koro nyaka bed ni chiemo maber ibedo maonge stress mang'eny magi kuma miyo dend ng'ato bedo motegno. Stress mang'eny stress we uru. Seche moko tuo nyalo chako to ng'ato kong'eyo ni tuo chako mak mana koneno pogruok kata koneno ranyisi e dende. Ranyisi mage ma ng'ato nyalo thoro neno ponono ni kidieny mar kansa osechakore e dend ng'ato. Koro kansa malokro gima ji mang'eny biro ga nyisowa ni gisebedo gi sida mar acid kuom higni mang'eny. Osebedo ka en kore wang'e ga wang'a unjo ka gino wang'e to kaka ji mang'eny kendo chakore ma koro waparo ni nyalo bedo lokro en ni kichiemo to chiemo winjo ka donjo to ok donjo yo mayot. Sani kata kimadho nyuka dhia mokiwinji to ni in kimadho nyuka tiwinjo ka nyuka ni chalo gima ochopo to kalo kori kanyo iwinje mano nyiso ni speed ne ma pile cha odok piny. To nya chakore gi do ni en chiemo mo kaka ring'o kichamo tido ni ring'o ni ok dhiga yo mayot ma nyaka imed pi eki odhi mape yo mayot. To gino timre no chakore gi chiemo motegno kaka ring'o aeto dhi gimoro kaka kuon en gima dhi mos en na gima dhi mos aeto do ni kata mana nyuka koro nyaka itim ang'o ichandri matin miywae mos mondo koko donje. Koro en injo ni chiemo bedo ma ok donj e lokro ni e yo mayot en gima dhi mos nyaka kata mana higa achiel dweche aeto bang'e chako winjo ka in gi rem ka chiemo no donjo. Koro ochandore ni mondo donji to kendo rembi winjo. Sama yudo ni kokamano tichako winjo ka iol kabisa. In gi acid ma kata kimadho yath mar acid ni ok rum. In gi acid ma kata kitimo ang'o
imadho chak ok rum. Yath mo ji tiyo mar buru kanta acid tim kati nang buru to inyo ni gino ok rum. Samoro bido ka acid ni thoth ne bedo mna sami chiemo no. Onego bed ni sami chiemo acid kanin gi acid ne kecho ni nono. Onego bed ni kichiemo to rum to in acid ni medore mna bang' chiemo ne. Aeto mos ibiro ka dendi chako donjo nekech koro kichiemo maber. Yudo kichako luoro chiemo, dendi chako dhi, dendi chako rumo. Nitie jok ma bende yudo ni kotemo chiemo to fuolo. Nikech mos onyalo miyo kar lokro ni luore gi pipe mar muya. Ma kitemo chiemo ta jok moko be nikech kaka gino medo dongo to golo remo. Makata kidhi oko ni tino ka oko ni bedo ma rateng'. Jok moko nya bedo marach ma ido ni chiemo ok donje ma kitako chiemo ni ting'ogo ga remo. Ng'ogo remo en emergency ma king'ogo remo to nyaka dhi osiptal. Jogono ni en rem e korika makati chiemo kata kichiemo to en rem mok rum. Koro gigi kineno gik makamagi ok en ni en kansa mar lokro to nego dhi osiptal mondo cheki mondo ng'into. Nikech tuoche mang'eny ma biro gi ranyisi gi. Inya madho kata chiemo moko ma kimadho kaka oganda nyalo mi ido kibedo gi acid mang'eny e yi kabisa. Kata chiemo mang'ich kelo acid mang'eny. To nya bedo gi acid mo ochop kuma koro ido kata acid oketho kucho ma chiemo ok donje yo mayot. Koro gima duong' kabisa ni ng'ato nego dhi osiptal mondo tim ang'o? Laktar ochek ni ang'o mamiyo chiemo ok donj e yo mayot. Wantiere kod picha ma bende nyiso gik ma daktari opimonwa gi. Wakwayo ni mondo mi nyikwara mugia jong wang'e ne pichni go kanyakla mana kaka daktari opimo kacha seche ma imuonyo chiemo iwinje kako ridore nikech koro kichiemo maber kako osedhi ahinya koro ratil dok piny samoro dhi motudre kod kama muya kalo godo koro iwinjo kisiki fuolo sate duol sami chiemo duol madwani odindre chiemo ma samoro ok regre maber e ich kachiel kod weche mag heartburn, weche mag acidity, ipimonwa kacha weche mag ng'ogo remo mabende wacho ni mano to koro en emergency. Ma koro chopo kanye daktari? Ma koro sechamore koso sedongo sana? Koro sechamore. Nikech en gima chakre sana. Inya bedo ni isebedo gi tuo ma H. pylori kata bedo gi virus go kata bedo gi acid mang'eny no to gini botimi kuom higni mang'eny itimo ni picha tok ne. Koro samoido ni koro kansa no chako bedo kuomi en gima osetimi higni. To ne gima osetime kuom higni mang'eny osemre gigi mang'eny ma koro kansa no koka bedo. Koro kansa ok en gima chakre ga dwe achiel dwe ariyo. En gima timre kuom higni mang'eny. Antiere kod ote machielo ka owacho na kacha ni ko modho pito olaw wuok e duonde mayuare to ile. Mani nyalo bedo ni ang'o matimore e duonde? Mano nyalo bedo kata mana reflux ma acid biro ga malo to koro acid no ketho duondi kanyo e koro mano onego cheki gi jo ENT ka ok ne ka gimoro rach e aduondi to onego timni gimiluongo ni endoscopy ma en picha ming'iyo go ilokro ni mondo ng'i gima dhi mbele. Wabodo kendo mondo mwayude kidieny kata picha mane wantiere godo mar lokro cha wang'iyane kaka ochako dongo seche modongo kod weche mag staging ka wachako kod diagnosis mondo mi ka wadonje staging. Diagnosis thothne en ang'o? Jatuo biro aseneno magi ma kuom higa achiel, asenene kuom higni ariyo, kae to itimo nang'o daktari? Koro chon kata sani pod wan osiptende moko matin iluongo ni barium swallow. Koro barium en x-ray. X-ray imi gima chalo nyuka timo dha tigo picha. Koro mano be nyalo nyiso wa to osiptende mang'eny to sani ok time. Koro picha sani timo iluongo ni endoscopy. Endoscopy en pipe. Koro pipe ni kosedhi e kaka mano. Koro pipe no en gi stima mbele ne kuro e. Koro laktar teri ten gima inya timni kata mana kosemi yath matin minya nindo. Okech ni nyaka teri yath theater. Aeto ging'iyo ilokro ni kochakore dhogi nyaka i kabisa kama chiemo donje. Koro laktar koneno gima rach to kawo dingo matin tidhi pim. Koro mane kaka neno koro en ng'iye gi picha no. Kata dala kucho en picha gi tinde ng'eny. New Nyanza ni entiere, Aga Khan, Kisumo entiere, Kisikocha entie. Koro tindo ng'eny chon ni ji biro machuno ni ji ne biro nyaka kanye Nairobi akitime to sani nya time kuno. Koro ma ema nya nyiso wa gima dhi mbele. I kuchicho.
Kasi iwacho ga ni gin cells madongo kaka ok owinjore mondo mi gidongi. Onyalo chakore matin to dongo ma ok ang'eyo kaka mar lokro ni onyalo chopo ma odin lokro chuth, ok ang'eyo ko nyalo chopo modongi modhi mouma lokro mopongi lokro no duto te, ok ang'eyo ko nyalo dongo modhi e fuoni mopogore mag del, koso mano kori bro nyiso wagodo kwa donje weche mag staging. Wanya wacha ka igni 10 mokalo joma nigi tuo lokro manigi kansa mar lokro ne gin jok matuo kabisa nikech ndalogo nwaonge gi endoscopy ni to yudo lakteche mabe ne thiedho tuoche gi ne onge omiyo jok manigi lokro ne biro ka dendgi norumo kabisa nikech en ng'ama chiemo osebedo ok donje ochalo nyathi manigi kwashiorkor nyathi manigi malnutrition chon gima ne kele ni ji biro ka koro chiemo tamore kabisa chiemo ineno ka to kikete dhogi to ok donje tinde nekech endoscopy gi ng'eny ji be nyalo yudo gi e yo mayot koro miyo tinde waneno nitie pogro maduong' kabisa tinde ok wane ji kamano lakini chon tuo mar lokro mar kansa ni ne miyo ng'ato chala skeleton ne ji dendgi rumo kabisa kendo jok mane ni kode tetete ne dhi nikech ne gichopo sama gibiro neno laktarno dendgi noserumo ma ok nyal konyore koro tinde iyudo gi kata mana stage ma kinde nikech mondo tim endoscopy sani ok tek kaka Nairobi ka nitie kuonde mitime ga 20,000, 25,000, 30 chon ne mondo timnigo Nairobi osole mane time to ne time ga 200,000 mano mana endoscopy kende nus ya igni 10 mokalo pok ochak thieth nitime gi kadhi 200,000 madhi nyaka nus milion sani oduogo mobedo 20,000 ten gima sani chon nitime theater sani idhi to laktar timo nigo e ofise kanyo omi yath matimo timo e ofis aito otieko kodi koro miyo kaka teknoloji bedo mang'eny kaka lakteche mang'eny ng'eyo kaka inya tiyo gi mashinde gi omiyo gik moko ose yot koro tinde ok wane ji kaka mago wadwa ni wadonja ne kar staging daktari wadwa ng'iyo seche ma ochako kapod otin kako medo dongo kako chal kod kako timore e lokro kanyo mondo mi nyiso ni ponono ni staging chalre stage waunde kum stage 0 nyaka stage 1 kaka ipimo no gara nyisi gina maka kochope stage 4 kaka thoth ne wacho no ranyisi gina maka kosontere lokruok seche ma koro wamedo timo staging okang'eyo ka picha ni bro konyo maber daktari mano nyal konyo watin to thoth ne ji mang'eny biro hospital nekech giwinjo ka chiemo ok donjo yo mayot aito wuodhni chakore gi chiemo ok winj ka donjo maber aito laktar keto gino e ong'iyo yie kucho oyudo kaka moro nokok ber aneno ka chiemo nitie kama chiemo nigi blockage matin tigolo gine specimen no tipimo tiyudo ni kare en kansa ma timo blockage koro nyalo bloke matin onya bloke kabisa to kose tim mano aito koke timo gimiluongo ni staging koro staging ema bong'isowa ni to kansa ni pod en mana kar lokro ka koso sewuok e lokro modhi kabisa koro mokwongo wan gi stage ma luongo ni stage 0 koro stage 0 en koko chakore kendo en laktar mang'iyo cha koke en gi experience maber ok binene onya yudo ka en mana kara dhula matin kata en na kama nomo aito stage mar 2 gini osechako dongo makara ka laktar ong'iyo to ng'iyo ka nitie gima dongo makoro timang'o pong'o pipe no koro mano en stage mar 2 gi stage mar 1 koro stage mar 3 to kaka kanyo ni koro kendo picha ni koro ber koro stage mar 3 en ni ma en kar lokrono lokrono koro kansa koro lokro en ma lokro en ma koro kansa ni donje iye ka gima dwa wuok oko koro en pipe kama to odongo kowuok oko aito dhi iluongo ni nyorung'rung' mantie iye kuchicho thoth ji makae gin jok makoro chako bedo ka winjo ni kochiemo to chiemo chako timang'o chako moko ng'at mane e stage 1 gi stage 2 thoth gi gin gibo winjo ka samoro owinjo ka en gi heartburn mokrum kae thoth ji nimnage do chunyo ka inagi acid mokrum ga acid to ka tinjo ka koro chiemo chako bedo gi sida ko thoth ji
biro ga ka gine stage 3. Koro stage 4 to mano osewuok makoro odongo kabisa, koro dhi e funde moko. Koro thoth ji wayudo ga ka gi ka, nikech kae mido ka chiemo koro ok donji, ng'ato chako rumo. Kae tinde ji mang'eny iyudo go, to chon to nok yudi ji ka, nikech tinde ji mang'eny koyudo gi sida mar acid mondo daktari mondo teri mondo ong'iye kucho bedo yo mayot. Koro daktari nyalo nene kapod kok ochakore. Koro konie thiedho yot. Koro kwasechopo kae, thieth nyaka bed matek. Kae koro igaya gaya. Koro sedhi e fuoni mamoko. To gima mako dhoga kode daktari kwa ng'iyo picha no, waneno ka ochako to chaka matin gi ilokro ka kae to seche mochako odongo okunyo, kodhi gi oko to duogo gi iye. Kae to koro kochopo e stage mar 4 to koro waneno ka koro opong'o iye ka to en nyaka oko bende, manyiso no chopo nyaka fuoni mopogore. Yeno wakaw yoyo mana matin mokalo kwa dhika thuolo mang'eny, to ka waduogo to wadhi online mondo mi ipenj daktari. Seche ma wayueyo ni to orna ote machiwok, namba na en 236 chendo en penj laktar kik isud kata matin. On Citizen Duka. Get spinach for just 29 shillings, down from 38 shillings, and 1 kg of tomatoes at 79 shillings, down from 89 shillings. Simply dial *487*5#. Choose your fresh picks and collect at any Quickmart supermarket near you. Citizen Duka, the home of discounts. Citizen Duka, the home of discounts. Miguuni pake Yesu, nakumbuka upendo na hisani vyake kwangu. Ukitaka kupata Miguuni pake Yesu kama skiza tune yako, bonyeza *811*401#. Kumbuka, Skiza na Citizen ni nyumbani kwa wasanii wote. Wakeloni chenro mar ohala kod lony gi dongruok mopogore opogore. Ohand kinyosi nigi pesa kitimo gima dwarore. Weche makende moa kuom jogo makelo lokruok e ngima dhano. Ohala ber nikech ohala puonji managerial skills. Lek ma in go iriembe mineni gigo chopo. Chakre gi jogo mane ochako ohala manyien. Kalure gi kaka nachako gi kuma achope, ohala ni en ohala maber. Nyaka jotelo molony e timo ohala. Akwayo jodala wate odogi ohala. Ne pek mane gikalie. Pod waonge uhuru mar ohala. Loch mane giyudo kod kinda mane gitimo e manyo gik mabeyo beyo. Ka johala ok inyal chako project ka ionge gi market. Tudri gi Cleophas Oluoch e ohala gi mwandu. Tich Ang'wen ka Tich Ang'wen, chakre saa 1:45 otieno. Lwedo chweyo. Koro ka sana watiyo gi lwetwa. Rom gi joma oseloko kit ngimagi kendo giseloko pok margi obedo ohala. Bechgi ni malo nikech kaka yudo materials dhi mang'eny. Duto en wach chwech, pok, tich matek kendo tiyo matek. Tim giri mitimo no, kikete chunyi, tikete pachi. Mamiyo lek bedo adiera. Pok opogore. Tich Ang'wen, saa 2 okinyi, kod Sharon Ong'ao. Kik bai. Wanga ni akomno. Well, jomoko nyalo chung' kode. An kaka John Mbadi, aneno ni koma ntiere ni. Anyalo manyo yo, kanyalo pod bede kendo mbele kata bede machielo. Jatend migawo mar omenda John Mbadi osingo ni oonge lek mar laro kom gavana ma Homa Bay, kowacho ni oketo maine jiwo tend gavana Gladys Wanga matiyo sani. Nikaambiwa sister yangu amekatakatwa na boyfriend yake. Nilikuja mpaka huku kwa nyumba, kapata polisi already washafika. Bila Makayole nono nek mar miyo moro manyocho chuo gi pala nyading'eny gi jahera ne odiochieng' mar dhialo mine.
this is not just targeted to a few people. We will actually be having this exercise go through the next 2 months. Sirikal Nairobi oloro hekalu mar Freemason ma en achiel kuom udi ma iyango ni nigi gope mag osuru e kar dak Mangara. Machiegni kendo penj laktar kokalo Ramogi TV ngima en mwandu. Kane pok wadhi e yueyo ne wang'iyo kacha weche mag staging. Madaktari notang'onwa pichni moko ka mabende nyiso kaka odongo chakre stage 0 nyaka stage 1. Ochako mana matin kaito kochako dhi nyaka stage 3 ka tineno kodongo iye to dongo gi oko. Monyalo chopo mopong' nyaka ilokro kaito bende bodhi e fuoni mopogore opogore mag del. Ne wachonwa kacha ni stage 1 gi stage 2 inyalo thiedhe kendo thiedhe nyalo bedo bet mayot matin. To koro kochopo koni to thieth nyalo bedo matek matin. Waseya online namba mag simu nitiere screen mari, namba mar SMS bende nitiere screen mari mondo mi ipenj laktar. Daktari kwadwani wang'ia ne weche mag thieth, wakunga dok penjo matin koka wang'i weche mag thieth. Openjo kacha ni duonda osiko kadinore sate. Mano to nyiso ang'o? Mano Joseph ka entiere gwenge mag Migori. Kopogore kod Joseph wacho kacha ni en mare wakunga ka Osip Bernard. Bernard, hello, penj laktar. Bernard, hello. Ario maber machiegni. Erokamano warwaki. Kapo ni duondi iwinjo kidwa muonyo chiemo, iwinjo kaka midwa muonyo tiwinjo kolit. Koro ang'o makelo kago nikech seche moko iwinjo ni ipong' ka ni inego tichiek tiwinjo kolit ma gimoro ka ni muonyo nyaka imodh pi maliet eka onyalo dok piny. Ang'o makelo kago? Moro ma osetimi kuom thuolo marom nade? Asewinjo, awinjo kaka pato biro to lal. Machuno ni chiemo ni chiemo ni nyaka nimwanyi kabisa bidibedi nikech chiemo nyalo donjo. Daktari. Koro thoth ji mang'eny manigi sida madwa loso yudo ni sida ni biro nekech gin gi acid ai gi kucho sama ginindo otieno cha to biro nyaka malo to dagore e duondgi ka kendo lwar piny. Kesami nindo cha ipielori to to gi duondi gin e level achiel. Koro nyabedo ni gigo ringo to biro. To onego beni ka chiemo nitie iyi, ok onego beni obiro malo e yo mayot. Onego beni chiemo kosedonjo iyi bang' seche 2 to wuok. Aito onego beni iloro kanyo kama lokro donje iyi mobet tight. To nekech gik moko kaka stress, acid mang'eny samoro kanyo bede yo ma ombekore. Kata jok ma dendgi ni dongo, jok ma tiyo gi kong'o mang'eny, jok ma madho ndawa obedo mombekni, koro acid no bedo ga biro malo to wang'i. Koro laktar kodhi to ng'iyo duondi to ka duondi en na maber. Koro magi gik manya kelo complication mabiro kaka koro ber ka in gi gik ma kamano dhi mondo ochak gi laktar ma ENT ong'e to inyabedo sida mar inyabedo kata mana gi sida mar duondi ma sida nitie. Inyabedo ga dhola kanyo, inyabedo gi tonsil problem mag tonsil go, inyabedo gik mang'eny. Koa kanyo kok oyudi to laktar ondo dhi mondo ong'iye kucho gi picha mondo ng'e tang en kama lorore cha emoregea momiyo koro acid no biro. Ko thoth ji mang'eny mane gima kelo tithiedhi gi yadhe mar acid to onyalo improve. Daktari onego bed laktar mondo cheke. Daktari, to seche mano owacho ni en sasa mochiemo to winjo ka gima chiemo moko manyako kow gi pi mamor. To komuonyo chiemo to nyako mi wang'e. Koro nitie jok moko ma be tiyo gi kong'o mang'eny nyalo miyo ibedo ni kar lokro no osebedo ga acid mang'eny gi kong'o biro ma koro kanyo otimo ang'o obedo matin. Iluongo ni stricture. Koro chiemo ka kalo to koro kalo kama tin nikech lokro nego bed kaka mpira ma kata chiemo ko biro ka chiemo ng'eny to yaore. To marino nikech
acid bedo mang'eny koro bedo mobedo tight no koro iyudo ka iwinjo ni chiemo kalo kanyo koro mago te onego dhi otimne gimiluongo ni endoscopy mondo laktar ong'i ni ang'o madhi mbele kachicha. Amos, halo, penj laktar. Awacho ni ang'o? Machiegni Amos. Nasedhi kare, ang'itobe duona ni nasedhi motim na picha mar endoscopy no. Noketa yedhe mag acid. Yedhe ga semuonyo matieko. Gini pod oya gi rum. Koro akia natim nang'o. Kech picha to nokono ni onge gima ne rach mondo. Intiere kanye, Amos? Kamoro ni Ndori ase. Asembo Ndori. Koro onego ine laktar, nitie laktere ma specialist miluongo ni gastroenterologist. Gin mano kanyo area mar lokrono e lonygi. Koro onego bed gin kaka osiptende madongo kaka thothne gin na yo Nairobi koni, Kenyatta koni. Inyalo biro mondo laktar obi mondo pime maber mondo ng'i. Nikech ng'eni endoscopy no be ng'amo timoni en important nikech onego bed ni en ng'ama ni experience. Nitie gik moko ma nyabedo ni laktar notimo to nokoneno to laktar machielo mosetimo gi mang'eny manigi experience kabisa nyaneno moingo machielo. Samoro nyatime to be onge to kata gigi dhi mbele. Koro onego obi mondo ne daktar miluongo ni endoscopy kata omiya referral obi kaka osiptal maduong' Kenyatta onego kaka wanya konye mondo ne laktari maduong' ma iluongo ni gastroenterologist. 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 Enterologist. Yeah. Antiere kod Pamela line. Pamela, hello, penj laktar. Hello. Machiegni. I'm Marduol. So, Koro pati manade mokongo nonyisani ni en acid. Acid no mi ayega mon. Koro kamonyo mar acid koda njani kendo tunamataka dok kuom jomoko mo nini mag duol go. Kendo nyisana nani gida mar acid. Koro koda namoni edo koda naso gidi koro ndio tunakenda demo cha kupima ndani ya escailori. Koro escailori no kana monya ya komnya edo beka monya ila ndio kodisi tuna koro onge break. Koro ndio sasa doku kendo ni mokalo ni makoro no dio pin odo ni resort odo ni tuo. Koro vino se kachanda vendimo se muda wengine ntamo kesiemo ole kila mora na winyo. Nando asemo ni semo no bimoro data bi kama ende ka dona uwa no koro bia. Kujemo ko gas sweat ma vino kane chana to wotieno kana ni doto ane no ka temo ko timo ma jamu ja duo ma duo eta no wo ma. Mano dwani mondo bi hospital maduong' kaka mar Kenyatta. Mantiere specialist mang'eny mondo ng'e to nyabedo ni kama onego bed ni ging'o chiemo cha emorege amomiyo chiemo biro malo. Koro mano dwaro specialist go manyalo ng'iyo mano. Makoro nyaka ng'o tema konyalo chopo Kenyatta to chop Kenyatta mondo mi oyud kaka inyalo konye. Daktari de waher mondo mi wapenji kotende kod achiel kuom tema yudo ka ni acid reflux kata acid masik wang'o kur, acid wang'o kur ni onego bed ni kata nyalo wang'o kori kuom thuolo marom nade mondo mi koko lokre kansa ni. Nyako bed kuom higni mang'eny, onya bedo kuom higni madhi kata mana moinga par. Mithiedhe samoro ithiedhe olal ochako duogo olal nikech acid no be thiedhe ok yot. Jok mani kode en gima thiedho kata ithiedhe to pod oero duogo. Koro nyaka ng'i gima kele cha malos gima kele no koke otimang'o kokolal. Maji yudo kawaida nikech chiemo kata mar kong'o en tikawo yath mar acid to anti acid kisemadho to rumo. Kendo kata mana H. pylori thiedho tek nikech en gima ithiedho to pod entie. Ithiedho samoro chako duogo kendo ithiedho samoro korum. Samoro oseketo kidonda i kucho ma kidonda go be mondo gichang ok yot nikech ng'e ni kidonda ma iye kucho chiemo kalo kanyo acid
be wang'e. Sik wang'e sate sate. Sio wang'e sate. Koro opogore gi ka in gi kidonda e pien del pien ka mitimo ni dressing ti cover to koro kendo onge gima chak timo ni inye kendo. Koro thiedho gin tuoche ma thiedho ok yot. Koro sida mar acid ni ji ng'eny kode kabisa kendo ji ni kode mang'eny kabisa kendo thiedhe tek en gima chando ji kuom higni mang'eny. To onego bed ni laktar keep checking, ing'iyo iye kucho ni to ang'o makele, onge gima rach madhi mbele, to sani endoscopy ok yudo tek. Kech gi ng'eny kata mana dala kucho ginte, koro onego kel ka wach tek tiyori mondo one specialist ma thieth mane gima githiedho miluongo ni gastroenterologist. We kawie simu mogik Simba Amos. Amos, hello, penji laktar? Machiegni? Machiegni. Isbal daktari penyo watu wotenga tete mene mama na mati almost tete ne sauta. To kada no kuonge. Por no vi nato wakaro bole ne ki ne di moro kia ni yo ni ega ko school. Por ni pure ma ko ki ria moro kana ni ko kete do no cha ni no vitara mi na mo kama ni e kama mama ya chi mo to ko mama ko banka ya no suru mo mama yo makara ki mo chi por akenda ten na mo aul. In kanye? Lakisama Nairobi. Makora o ne ko mona na vera ne ke kabela mama yo makoro. Bila teki ukata makoro kana na domno. Musainya Amos, daktari dwa mi duoko, daktari biro ng'ado ni rieko kaka inyalo timo. Mosana Amos nikech inya tiyo gi pesa mang'eny nikech en tuo ma ithiedho to ok rum. Odhi igaye mana matin to chako duogo. Koro onya biro Kenyatta mondo ang'i kwa nyalo ng'iyo mwanya yudo ne doctor tie doctor miluongo ni Dr. Yo mabe en a specialist ma jaluo ma en a specialist e yorno. Tie be Dr. Ogutu be a specialist e yor ma thieth no Nairobi Hospital. Koro wanyalo oro mama mar Amos mondo ging'i mama mondo ging'i tango ma nikech nyaka bed nitie gima pod en go ma pok othiedhi kata en go ma pok oyudi kata oseyudi to yath ma pok omiye maber. Daktari bende nyalo thiedh kidienjni mar kansa? E kansa ko yud ka koke chakore kata stages machiel ariyo ithiedho maru mayot kata stage adek sani nitie moko ma thiedho nitie moko mar ang'wen to koro igayo. Ithiedho nang'o daktari? Koro mokwongo tuo mar lokro en tuo ma miyo nyalo block kama ng'ato chiemo kalo. Koro koyud ni chiemo kal mokwongo nyaka ketni pipe mondo chiemo kal. Kokamano tiyudo yo ma iketo pipe makale iyi. Koro mokwongo en inya chiemo koso ok inya chiemo nikech kok inya chiemo to dendi rumo. Koro mae pipe miketo no. Koro kin gi lokro ka mani ka chiemo ichamo to donjo to chiemo jo mana kopong'o ka. Dendi chako bedo marumo. Koro nyaka ket ang'o pipe no. Pipe ni luongo ga ni stent. Kendi keto spende mang'eny kata mana dala kuchi kete. Tenwek keto gi mang'eny kabisa. Samoro nyayudo ni pipe ni koket ni to pipe ni mondo gol tek. Kata mondo gol kama tuo ni gi operation koro bedo matek. Koro samo ket ni pipe ni en gima ing'e ni koro idhi dak go. Koyud ni tuo pok obedo mang'eny miparo ni bang' thiedhi kata bang' yude tinde kochakore inyalo gol magi thieth mar operation. Koro itimo ni gima iketo ni tube ni. Tube ni koro iketo chiemo e syringe to kalo tube no to donjo e iyi. Koro chiemo gi iyi. Rach mar ma en ni koro ok iwinj ang'o ni dhadho chiemo. Aeto sama ok iwinj dhadho chiemo iyudo ni olaw mang'eny miketo e dhogi chako ketho dhogi. Ma miyo ni ipod winjo dhadho to chiemo kalo. Rach ne en ni winjo ka kori ka gimoro odake ga adaka. Winjo ka kari ka gimoro ponga seche te. To kendo ma koseketni to koro en permanent. Ma pod wanya timo operation magole tu. Koro mane gimokwongo chiemo nyaka dhi. Nyaka ichiem. Wa improve kaka inya chiemo. Kosetiek mano ni koro inya chiemo ken gima inya golo. Thoth ji sani tuoche mang'eny kamagie okwa ring to atimo operation. Kech thoth yude stage mar ariyo madhi adek kanyo. Imi yath miluongo ni chemotherapy kata inyami thieth mar stima miluongo ni radiotherapy to gi chemotherapy matin aeto bang'e kok igole. Stage 1 to gi stage mar ariyo matin eminya tim operation. Nitie stage ariyo moko madhi adek gi nyaka koro
kuong timo ni thiethgo kokigole nikech oseyudo ni kansa mar lokro ni onyalo wuok e dendi to odhi kuonde moko kata kotin onya ringe dendi koro mondo luok dendi mokwongo gi thieth mar chemotherapy kata koriw gi radiotherapy kokigole ji makamano iyudo ni te dak ga kendo tuok duoga haraka molo koteri haraka to gole agola nikech kogole agola nyabedo ni nitie moro manyose ringo to mane mabokelo shidano koyud ka koro ose nya e dendi koro en miketo ni mna pipe kata kaka ichiemo aitimi chemotherapy Kenya ka sani wan maber nikech wan gi kata PET scan koro ma en mar PET scan koro PET scan ni be nyalo nyisowa kama tuo no nitie koro ma en obo to ma en liver koro kae chuny koro kae ma kansa no nitie koro PET scan no nyalo nyisowa ber ma PET scan no nyisi ka osedhi kuonde moko kama tuo ma kansa no nitie to rom nade koro miyo okonyo daktari mondo koro daktari otim ni plan kaka nyalo thiedhi PET scan kin gi SHA to kaka Kenyatta University nyatim nigo nono Ruai family besani nigi picha ni ma SHA konyi mitime ma okimedo pesa to scan gi tinde ng'eny Nairobi Hospital Nairobi West Hospital kendo en Aga Khan be MP SHA be entie en ni gigi thoth gi ma Nairobi ka pok dhi oko Nyakwara Muge Jwanga ng'eny penjo wadhi duoke yorewa mag tudruok mag mbui omiyo kik idhi mabor kata matin bed machiegni kod yorewa mag tudruok mag mbui daktari kwatieko inyalo yudi kanye kod namba ni mar simu mana kiyenwa unyalo yuda Kenyatta Hospital kod Doctors Plaza kod private quarter do mar 46 namba mar simu pod okethore matin koro wajiwo bia Kenyatta namba 46 Doctors Plaza erokamano ahinya Nyakwara Muge Jwang ne daktari marwa waduoko ne erokamano makende ne jogo picha mawa Lea erokamano mathoth kachiel kod jogo mochung' ne duol Wachira erokamano mang'eny ne director na erokamano ahinya Obado Alex kachiel kod producer na Perpetua Okoth maduong' moloyo ne in jahera mar chenro ni nitiere gik moko makiwinjo to dhi ahinya to te matek mondo iyud thieth makende iluonga ni Ruth Otieno oriti masani kawa wacho ni ngima en mwandu